Nyinga en Pastor Joseph Agali. Arwaki e chenro mar Pisoko. Pisoko en kama inyalo yude puonj mawuok e Muma, kendo inyalo yude tiegruok kawuok e Muma, kendo an jawer ibiro yudo wende mawuok e Muma kamori ei Muma. Mora gi Muma, puonja Muma, kendo tiega gi Muma. Arwakou. Karombo mar Ruodhwa noloro ai polo. Kadiemo wang' ka tung' polo ywak. Kawuono adwaro ni wawinj wach kawuok e Mathayo 22, en wes 1 nyaka 14. Kanyo nitie ngero mane Yesu Kristo ogoyo, kata sigana mane Yesu Kristo omiyo jopuonjrene. Kawuono kanyo ema adwaro ni mondo wapuonjre wach Nyasaye. En jaduong' kisera manene ooro ji nikech nene en kod kisera, ooro ji mondo ji odhi oluong ji e yore kamoro amora ni gimoro amora osebedo, ose ruedhe oseyang' kendo gimoro amora ni kare nikech nene en kisera maduong' mar wuode, wedding banquet mar wuode. Noluongo ji. Kanyo ema adwaro ni wasom matin, to adwaro ni wasom Muma kawuok 12 nyaka 14. Muma wacho kama: jaduong' kisera nowacho ni nitie ng'at mane nobiro kanyo nene oonge nanga mar kisera. Jaduong' kisera nowacho ni ne ni, omera, ere kaka idonjo ka to ionge gi law kisera? To dho ng'atno nomo, to dho ng'atno, dho ng'atno nomoko. Eka ruoth nowachone niya, tweuru lwetene, tweuru tiendene, mondo uwite oko e mudho mandiwa, kama ywagruok kod muodo lak nitie. Eka Yesu nodwa wachonigi niya, ji ma iluongo ng'eny, to joma iyiero to nok. Mano e kaka Yesu Kristo no otieko ngerono. Inyalo somo ngerono matut kawuok e wes 1 nyaka 14, Mathayo 22. Nitie puonj madwaro ni wakaw kanyo, mana puonj matin. Ni piny polo mokwongo, piny polo en mar mor. Piny polo en mar mor. Muma wacho ni Jorumi 14 kar 17 wacho ni piny ruoth polo ok en mar chiemo gi metho. Piny ruoth polo en mar mor lilo, en mar kwe lilo, en piny ma onge miganga, en piny mar mor lilo. Piny ruoth polo en mar mor. Mano emomiyo osiepna, ka nitie gik ma mayi mor, bed ng'ano man kod the joy of the Holy Spirit kinde ka kinde. Kik ibed ng'ano ma onge mor. Muma wacho ni wabed kod mor nikech piny ruoth polo noluongo ji, no, jaduong' kisera noluongo ji e kisera e mor, nikech kisera ok en kitundu mar tho, en kisera en kama ji morie. To piny ruoth polo en piny ruoth polo mar mor, en mar kisera. It is a wedding banquet. Mano emomiyo kanisa chal kaka bi harusi, nyako madhi timo harus. Warito chieng' achiel mwabro riwore kod Yesu Kristo e polo. Chieng'no mwabro bedo e kisera maduong'. Mane chieng' mwarito mondo wabed kod achiel kuom Yesu Kristo. En kisera mar Ruoth Nyasaye nikech en mar mor pile. Jachien kik mayi morni, osiepe kik mayi morni, mwandu kik mayi morni, gimoro amora kik mayi morni, nikech onge kama inyalo yud, onge kama inyalo nyiewe mor. Ka in kod Yesu Kristo, piny ruoth polo en mar mor. Mor nitie, mor nitie e kinde ka kinde. Piny polo en mar mor e kinde ka kinde. En piny ma onge akwede, en piny ma onge sand, en piny ma onge goruok, en piny ma onge ajara, en piny ma ok yanyie ng'ato, en piny ma ok negie ji. Piny Ruoth Nyasaye en piny mar mor. En piny ma mor nitie e kinde ka kinde. Nene ng'ama wasomo kae ni en ka nene ji obiro kod nengni mek arus kendo ji orwakre gi nengni man arus e kindeno nene kibiro e arus nene e dho ot kata e gate kacha kama ji donjogo nene nitie gima law mimiyo ji ma ng'ato ang'ata madonjo kanyo nene nyaka obed kod nangano. Akia nene odhi kanyo to odonjo ma onge nangano. Aparo nene omiye to ok otamore. Sani Yesu Kristo miyo ji nanga mar warruok nono to ji tamore. Yesu Kristo biro duogo, jaduong' kisera biro duogo to obiro penji penjo achiel. Ere nanga mar kisera? Ere kaka idonjo kae ma onge nanga mar kisera? Oh, idonjo gi tiendi, tweuru tiende. Oh, lweti ne midhirogo ji e gate, tweuru lwete. Ara koro dende ne mogin, yang'uru dende no mat, bang'e witur dende no ipis ka pis e mach mandiwa mayu manyaka chieng'. Nikech jomoluong nyaka bi. Kioluongi to e gate kacha nyaka ikaw law mar warruok nono. Biblia inasema kendo Muma wacho ni by grace we are saved. Owarwa nikech ng'wono. Law mar warruok iyudo nono kuom Kristo, to ok en nono nikech en noching'iewo warruok kod rembe. Wabed jogo ma kochopo chieng' giko, ok en wan jogo mibiro penjwa, osiepna, ere kaka ichopo nyaka kae? Ere kaka ichopo nyaka kae? Kichopo nyaka kae in gi mor, kichopo nyaka kae in gi kwe, kichopo nyaka kae in gi winjruok, kichopo nyaka kae to nyaka irit ni in kod law mar kisera. Jehova Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano. Paruru wach injili mane Yohana yalo. Paruru wen injili momiyo Yohani sando. Paruru wen injili momiyo Yohani nego. Paruru wen injili momiyo Yohana jingo. Paruru wach injili mane Yohana yalo. Paruru wen injili momiyo Yohani sando. Paruru wen injili momiyo Yohani nego. Paruru wen injili momiyo Yohana jingo. Yesu osiepna ka nolokore nyaka chieng'. Yesu osiepna ka nolokore nyaka chieng'. Yesu Kristo en achiel nyoro. Yesu Kristo en achiel tinene. Kendo Kristo en achiel nyaka chieng'. Yesu osiepna ka nolokore nyaka chieng'. Yesu osiepna ka nolokore nyaka chieng'. Yesu Kristo en achiel nyoro. Yesu Kristo en achiel tinene. Kendo Kristo en achiel nyaka chieng'. Paruru wach injili mane Paulo yalo. Paruru en injili momiyo Pauli tweyo. Paruru en injili momiyo Pauli jaro. Paruru en injili momiyo Paulo dilo. Paruru wach injili mane Paulo yalo. Paruru en injili momiyo Pauli tweyo. Paruru en injili momiyo Pauli jaro. Paruru en injili momiyo Paulo dilo. Yesu osiepna ka nolokore nyaka chieng'. Yesu osiepna ka nolokore nyaka chieng'. Yesu Kristo en achiel nyoro, Yesu Kristo en achiel tinene, kendo Kristo en achiel nyaka chieng'. Timuru kinda pile ka uyalo injili, rituru yie maduong' mane jonabo rito. Genuru kuom Yesu en osin osingo, genuru kuom Yesu en osin osingo. Timuru kinda pile ka uyalo injili, rituru yie maduong' mane jonabo rito. Genuru kuom Yesu en osin osingo, genuru kuom Yesu en osin osingo. Yesu osiepna ka nolokore nyaka chieng'. Yesu osiepna ka nolokore nyaka chieng'. Yesu Kristo en achiel nyoro, Yesu Kristo en achiel tinene, kendo Kristo en achiel nyaka chieng'. Yesu osiepna ka nolokore nyaka